E county ma Siaya oramo ni kata nade to nyaka koro chak gedo mar od gavana ma Siaya. Speaker to kod jalup gavana kanyakla kod gero od bura manyien ma Siaya. Matimore kamoko kuom jod bura mawuok e county no to koni man ok en gima ochuno ahinya gi sani ni mar nitie chenro mamoko mag dongruok minyalo chwal ne jopiny motelo ne mag Walter Nyambaga miyowa mathoth. E county assembly ma Siaya amen mapek mienje kind moko kuom jo od bura mawuok e county no to kod MCAs e kama MCAs goramo ni nyaka chak chenro mar gero kar jot mar gavana ma Siaya James Orengo, jalup ne William Oduol, speaker Masani Jojo Kode to kod gedo mar od bura ma Siaya. And we have been allowed, the government has given us that authority to do this. So, Gaisani, Siaya, we need that house properly. We need a good space. If the Siaya chambers today, say no one could visit us, Mubiro national government to bureau visit. Where will they sit? Kotelnegi kod godono nyango, ma en MCA ma East Asembo, olero ni paro gi no chal ka gima odonjruok godo kod moko kuom jo od bura mawuok e county no ma Siaya. Pesa ma sirikal ma Siaya kata od bura ma Siaya nyalo tiyogo e gero kar jot mar speaker en $135,000 ok $100,000. Assembly ma Siaya en kama nyocha wacho ni deny and dwaro nitie ni wabed kod assembly mani kod space. Nitie counties mosegero assembly chakre 2013 kane devolution obiro. Nandi county notiyo gi 900 million. Speaker masani miluongo ni Jojo Kode biro bedo ni onge. To kata Atandi himself no chieng' moro koduogo moneno ni bedo MP Malego Usongo Serome odwa bedo speaker ma Siaya. Koyudo ka odno ger en biro tiyo kode kaka kar jot mare. Omiyo en gima ni e chik maonge ng'ama ng'ato uogo kamoro. To en gima bende wawacho ni is long overdue. Ni en gima osebudho. Ramogi TV osebedo kamanyo pach ja od bura ma Lego Songa Samuel Atandi to pod ok ochiwo pache. E kata kamano MCS go wacho ni ka gigedo kod pesa mar ikomenda mosechwal negi e ikomenda ni to mit ka gedo no chwe lal nono. Adier maduk ni chik okalo ni speaker kar jot mare mar county igero gi $30,000,000. Gar gavana igero gi $45,000,000. Mar jalup gavana igero gi $30,000,000. So onge kama chik nikech onge kaka inyalo tiyo kod pesa ma chik moko kal gi Commission of Revenue Allocation miluongo ni CRA okalo monyisi pesa manyalo tiyo. E gikwedo badho kata genga ne dongruok magin go. Jodala gini resident ni onge ibro yudo ka kidhi Nairobi kucha all the government the speaker of National Assembly no kod resident mare. To kata Atandi himself no chieng' moro koduogo moneno ni bedo MP Malego Usongo Serome odwa bedo speaker ma Siaya. Koyudo ka odno ger en biro tiyo kode kaka kar jot mare. Omiyo en gima ni e chik maonge ng'ama ng'ato uogo kamoro. Walter Nyambaga, Ramogi TV.